Osuru Ramogi migawo mochung'ne mwandu manie bwo lowo osidho ayanga ikruok mar chako chenro mar kunyo mula mar mula e kaunti ma Siaya kod ma Muibona e kaunti ma Vihiga dwe mar auchiel higa manyien, ka geno nitie ni obiro chuogo thuolo mag tije kendo kelo konyruok ne jodak e kuondego kod Kenya mangima. Jagoro mongirore e migawono Harry Kimtai wacho ni piny owacho mamalo kod mag counties dhi tiyo kanyakla e neno ni oganda ma odar e miechgi nikech ikruok mar chenrono obiro yudo chudo maggi, ka bende ibiro nywandgi e chenro duto mabiro dhi nyime e gwengego. Bende chenro mag rito alwora ibiro mi maino kaka yor kedo kod kethruok mabiro nikech kunyo mula, ka komiti moyiedhi bende osechuogi ma bende biro bedo kod ting' mar rango tije madhi nyime e alworago. Measures have been taken. What I want to assure the public is we're going to go as per the guidelines set by the government, and we have valuation currently which is still going on the social economic side. So household, we are expecting about 1,000 households within the footprint, and as we speak now we have got about mining consent about 75%. The workshop today, our entry workshop today, was basically to bring the two counties through the county commissioners and the county government, where the two levels of government have agreed to support the investor.